Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni johala mahero kata mabende wuok e boma mahero e sub kaunti ma Nyando ochwalo ywak margi wiro chruok mar arita kwe e gwenge ma kono ka koro gikwayo obila mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo. Giwacho ni boma no osedongore makare kata kamano rochruok mar arita nyalo biro kelo ng'ikruok mathoth e weche mag ohala. Kotelegi kod Mary Ochieng' kod Roda Atieno ne giloso yo machalo kama. Ahero en kama kata kiwuok ni dhi wero kogwen ni dwa dhi Kibuye tiyudo ng'uti kong'adni e michele kocha. Omiyo mago semiyo waluoro makata uso ni kwa uso karomo saa 2 isewuok idhi ot kaluwore gi rach mar Ahero. Nyithindo wuok kama beta ji te wakwayo jotendwa mane watero mondo giwuonwa gi polisegi mondo ritnwa i Ahero mondo wawuoth kwa jochir. Ripode itero kendo gin go to giwacho ni gibiro gilu to poko logi ma waneno nikech kata Ahero kae emosenege nyathi ma ja M-Pesa kowuok kare mar ohala kodhi dalagi kochiegni chopo but dalagi to kanye mano sute motho iko. Koro security no watero ripode to pok waneno gimonyuolo poto watero to pok waneno konyuolo no olemo. Omiyo pod wakwayo ni kata jatelo mokelnwa kar polis ka ditie polise ma diwinjre gi jopiny to mondo wilgi mondo ket joma nyien. Maurice Akuku mabende en achiel kuom jodak ma kono bende koro wacho ni lokruok onego to tim e tesend obila mahero kalure ni nitiere obila moko mabende tiyo machiegni kod jonjore e gwenge ma kono. To gima timore sani ni ka jopiny report to ka report osetunde police station to investigation officers AFBAC investigations bang AFBAC investigations ng'amonego dojne tere court iyudo ni nitie kangaroo court moro ma en wach donja to iloso gi kanyo tiyudo ni ng'ama chief omako assistant chief omako oter kanyo tiyudo ni ng'ani gimanuva wachne aeto gitiyo gi rieko mar nowe bond to en bond maonge receipt en bond ma kisedhi tidhi chuth. Koro OCS OCPD ok nyal yudo gima timore maber e station kanyo. Koro wakwayo ni kangaroo court ng'ama obedo attached gi brokers ma brok ji to kangaroo court bond no wuoke mondo wakwayo county commissioner gi county mar Ginene National Intelligence gi anti-corruption mondo brokers go obed bad police station lorne gi police station kech gin ma gimiyo raia hinyore ka. Imedo winjo matuch e kor gwenge.